Ahinya to sani ne nitiere chich ni dipo ni nitiere omenda michiwo go josiasa minyal ti godo, kisungu deo ni taking advantage of the church, kata bedo ni gikawo kanisa gisoyo e ofukgi. Ere kaka jotelo are kae kama wachako wuoth machakre nyoro bang' kane osekwed omenda gi kendo oduoknegi ne sirikal ka ahinya to jatend piny Kenya William Ruto. Ere kaka tudruok dhi bedo e kind kanisa kod josiasa, Ambrose, e pachi un iwuon? Erokamano. An awuon e pacha, duoko wach pesa ma njobet en mana ni the Catholic Church en kanisa manigi mwandu mang'eny the world over gimew. Koro ma nyalo bedo kes miluongo ni manumu nyalo wuondo motwo. Catholic Church milion 5 en ochalo change coins. To kidonjo kata mana e Nomia Church kata Polo Pia Church kata Hera kata ang'o, tiyudo ka mano pesa moromo gero kanisa, mager od padri, manyiew mitoka, mager nasari. Koro ing'e maler bende ni jamwandu kitero ne gift, inyalo tero kata kimako gwendi moro, imako gwendi moro itero, inyalo tero to bang' kiseto kiloko ng'eyi ya to ipenjo gweno ni mit ka ng'ani loko dhoch ka, iyudo ka gweno bo wito awita kata ka en diel ema itero to terne mana guogi. Da, mano common, mano nature mar dhano. Emomiyo Yesu owuon nowacho ni kata kiloso party to iluongo jodongo ma jomwandu to gibiro koni ng'ato kia nonyuomo dhako manyien, ng'ato kia nodhi ng'iewo rombe ne kure. Koro nowacho ni iluongo dhano ma kawaida. Milion 5 no dinyo president ter kelwa kata mana e kanisa na madalawa Anglican DMOACK, dine wachako kanisa manyien ma dine watieko gik machandowa haraka. To en anyo otere ka jomwandu manigi pesa gi udi gang'o gi stesen gik mang'eny. So ok apar ni golo sadaka biro ketho kind sirikal gi kanisa. En mana ni koro jodolo gi jo siasa biro yiero kuonde miterie. Yiero kama ng'ato nyal madhi konyo, jomoyieng' bende iweyo oko. Otherwise, wach mar sirikal matiyo maber motiyore marach, mano to pod biro wachore. Kendo an gadiera ni jodolo onego bed ni kama gineno marach to giikore either through NCCK kata House of Catholic Bishops kata mana the voices mamoko to gikawo opportunity to gidhi gineno president to ginyise ni, "Your Excellency, karach karach ka ok ber, ka ok ber, ka ok ber, ng'i gigi." Wabiro romo kendo ndalo 30, bang' ndalo 30 kata dweche 3, wane ane ni tisekawo okang' mane. Go koke toke ne gallery bende ok kony Kenya to kanisa ok nyal ling'. En mana nyaka gibed systematic. Gik makuodo wich kaka ni koro waduoko sadaka, mago sadaka joricho kia watema, mago tiluongo ni brouhaha, sabrattling ma ok necessary be ok ombatana gi Biblia.